Juan kanwa wuoyo kanyo gi Chris Uasin Gishu. Nitiere gima owacho ni jo Uasin Gishu kochiko ite to winjo ka gigoyo mbaka kendo gikuodho ni wang' ni to ruadhgi ema bende gidhi sudo. Kendo wadhi e kaunti machielo mantie ruath moro Bati wawinje ni to jo kaunti no wacho ang'o kuom ruadhgi ma bende nitiere kirikiki mar piem mar laro kom 10 piny Kenya. Nakoromo gima ok en kaunti machielo, ma en kaunti ma Siaya. Jopiny ma e kaunti ma Siaya bende obedo akicha ka girito tich ariyo mar dhi go debe kata dhi go ombulu e debe chieng'no ma obage yiero maduong'. Nyakoromo ga Juang jafom marwa Edwin Okoth osechopo Siaya kendo wadwani koro twatudre kode achiel kachiel e kaunti no ma Siaya. Onyiswa ni tang'ogi ni mosewinjo nyaka no odonje kaunti no ma Siaya. Dibed ni odhi kang'o ka Jaramogi kanyo. Onyiswa ni tang'a timore e kaunti no. Edwin, oimore ichion rio nade? Nyiswa ni to jo Siaya bendo rio nade to gikuodha ng'o, giwacha ng'o kotednegi ikruok ne yiero mabiro. Erokamano ahinya Lydia kod Bati, ane kaunti ma Siaya, kaunti namba 041. Mae kaunti ma ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wuokie. Kendo ne wadonjo ka kapok oromo godhiambo. Wasecherore i boma matin. En mana ni kapo ni un koyo chucho Nairobi kono, Siaya to kendo piny mor. To mana kaka piny mor no, dhano be wayudo ka mor mokalo nikech giwacho ni koro thuolo mar campaign oserumo. To ka thuolo mar campaign oserumo, to koro gichope tielo mogik, tielo ma koro gidhi e yiero. Gin gi weche mang'eny, giwacho ni telo mosekalo nitie gik marem ma giseneno, to giyudo thuolo achiel, thuolo ma gidwa loko go telo no, kata thuolo ma gidwa manyo go lokruok e yor ombulu. Nitiere jolar kom 4 mag governor ka, nitiere jolar kom 6 mag kom mar senator, to jaod bura mar mine bende nitiere gi jolar kom 7. Joyiero gin 533,595. Mago e joma koro dhi luto ombulu chieng' tich ariyo mondo ging'e ni telo ma Siaya iloko kochomo kod mane. Jo kae bende nyisowa ni gin gik moko ariyo. Gin gi opande ma gibro tang'o kata kitambulisho ma gidhigo. To gin gi firimbi be. Firimbi gidwa kudho maonge ng'ama bro dong' ka nindo ka ji chiewo gokinyi ni nyaka kila ng'ato wuogi maluto ombulu. Nikech giwacho ni dholuor mar gini wasekawo ok nyal bet kokigo ombulu. Lydia duogo kuomu. Erokamano ahinya Edwin, ang'eyo ni gino wasekawo en dholuo makoro ganda kata gando nagi sani ok dwa winjo kendo gidwaro ni chop kanyo ikawe gombuchi Bati. Erokamano nya Lydia. Edwin, kaka ng'eyo ni bende jafwambo ma ja ohala kata ma timo weche mag ohala, ng'inwa ni to nengo mar firimbi e kuonde mag uso chalo nade Siaya? Kaluwore ni sani koro giyawo koka giwacho ni gibiro go firimbi odiochieng' mar yiero. Nengo mar firimbi dipo ka oidho malo Siaya koso pok yudo thuolo mar dhi e ute mag uso mondo miyange wachni? Ka bende seche modwokowa kamano Edwin nyiswa mago ma bende ikruok moseketi ageno ni intiere gi ikruok midwani mondo nyiswa. Erokamano ahinya Bati, ka wuoth e chiro ahinya mondo ang'i nengo mar firimbi, to kata kamano gima ng'eyo ni johala mang'eny naneno ka ikore ahinya jok ma uso gik matindo tindo michamo. Giwacho ni Siaya chieng' tich ariyo dhi pong', dhano dhi wuok oko, to ka ji osego ombulu to nyaka ji yude gimoro ma gibilo matin. Koro aneno ka johala mang'eny to ikore, aneno ka ji go oda mar soda mang'eny. En ohala ma ging'e ni nyaka timre. To ka duoki Lydia e wach mar ikruok en ni sanduge mag luto ombulu oseng'iswa ni koro osechope kuonde kaunti duto ma onego tergie, kendo odiochieng' makiny koro ichako chwalgi e polling station, kama be wasingo ne nyikwaramogi ni magi gik makiny wanyalo luwo machiegni mondo wang'isi ni ikruok mar kaka idwa keto ombulu ahinya te kuonde ma iketo ombulu miluongo ni polling stations oikore machalo nade. Kendo wabro ng'iyo ni arita kwe makae chalo nade, nikech kiny bende wawuoyo gi jotelo mag IEBC mabro ng'isowa namba mang'iso ni kae ikruok magitimo mar kitero gik moko kuonde kata sanduge mag ombulu itero kama chalo nade. Mano ikruok mar korka IEBC. Ikruok manang'isi mar jopiny ni firimbi ni e dhogi, girito sa 9 okinyi, sa 11 tich ariyo en go firimbi, en neno ni kila ng'ato wuok oko modhi ogo ombulu, nikech sani koro piny okwe, koko manyocha nitie mar campaign orumo, koko ma koro warito mana winjo ma wapani onge koko moro amora mabro yudo en koko mar chiewo ji ka ji dhi go ombulu chieng' tich ariyo. Erokamano ahinya Lydia.
Nya Edwin koya e county no Masiaya kama bende igoe tachero kamano bende kuom report no pod wageno ni wabiro wuotho kodi achiel kachiel nyiswa ni mago mage motuche county no. Erokamano. Bed gotieno makare. Erokamano Nya Edwin ka wuok